Simfros Okinda. Machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni Kaonti ma Kisumu mapodo tele landruok mamalo mag kute mag ayaki kiluwe kod Nairobi. Homa Bay mayande namba 2 lipot mariga mar 2022 koro biro e namba 3. Maen kalura kod lipot maduol mar National Endemic Disease Control Council. Chutho lokruok makare uneno kipimo kod lipot mano goliga mokalo ka kwan joma nigi kute mag ayaki odok piny nyaka ji milion 1.3 kipimo kod higa mokalo kama oganda milion 1.44 ne nitiere kod tuono. Kamano bende thoe mikelo kod kute mag ayaki bende odok piny. Kane otelo ne nyasi mar godiochieng' kute mag ayaki e pacho kaeri e kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Akumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo gayo kendo tayo chenro mag kedo gi kute mag ayaki. Piny Kenya noriwore kod piny ngima e dhialo odiochieng' kedo gi kute mag ayaki ka nyasi maduong' nobagi e kaunti ma Meru. Kauntis mamoko bende ne ok odong' chien e bago nyasino ka thor mar wach higani en nywako oganda e lweny kedo kod kute mag ayaki. Kalure kod lipot maduol mar National Endemic Disease Control Council, jo Kenya maromo milion 1.4 odak kod kute mag ayaki, manyiso ni landruok kute mag ayaki odok piny kipimo kod higa mokalo. Lipotno bende yango ni ji mohe 18,000 nowito ngimagi ne tuoni e higa mokalo. Kaunti ma Kisumu mapod otele landruok mag kute ayaki ka oganda mohe 128 odagi kutego. Iluwe machiegni kod Nairobi kama ji 124,609 nigi kute mag ayaki. Homa Bay sani ni namba 3 kod jotuo 120,600. Kaunti ma Siaya, Migori, Nakuru, Mombasa, Kakamega, Kiambu kod Kisii luwogi kaka gipangoreno. Mine motele gamo kute manyien mag ayaki higani ka kwan mine 12,558 ogamo tuono. Joma chuo mogamo kute mag ayaki higani gin ji 5,122 ka nyithindo gin 4,474. Tuna lose so many children to AIDS because wamama wanafikiria walipimwa wakaenda, lakini father akapea mother akapea child during breastfeeding. Kaunti ma Nairobi motele kwan mamalo mogamo tuoni higani kiluwe kod kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Nakuru kaeto Siaya. Kane olose nyasi mar godiochieng' kute mag ayaki e kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Akumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo gayo kendo tayo jotuo man kod kute mag ayaki. For me as a minister, my joy lies in seeing the many people living with HIV living a normal life. And that's why, with the instructions of the President himself, we have ensured that we deliver universal health coverage. Kaunti ma Kisumu opoyo kenge magisegoyo momiyo kwan joma odagi ayaki odok piny e kind higani kod higa mokalo. Lweny mager mar kedo kod kute mag ayaki koro ket ne rowere. Magisamu wawuoyo goni wayudo ka wan mana gi dhano 1,230 ma noyudo HIV e higa achiel mokalo. Mano tiende ni nyiso ranyisi maber ni wasebedo kwatiyo matek kendo jopiny bende oseritore ka giwinjo puonj mawuok kuomwa mondo mi gigeng' tuoni. Kata kamano pod waneno ka tuoni pod landore ahinya kuom rowere kata jogo matindo. Wayudo ka atamalo maduong' wuok kuomgi. Wayudo ka dhano maromo 700 e Kisumu County mago rowere manoyudo HIV. Mano nyiso ni nitie gima ok dhi maber. Kuom jo Kenya modak kod kute mag ayaki, atamalo 96 ni e thieth. Ka jogo mapok ong'e chal margi kod mapok ochako thieth